nono. To odipo ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo un kaka riwruoge mag jochiw thieth mopogore opogore, ang'o momiyo bil ma kamae miyo wasiwasi ahinya. Onyalo bedo no miyo wasiwasi ahinya nikech seche moko bo bedo ka othiro kaka lakteche kaachiel kod nurses tiyo, kose obo affect lakteche gi nurses e yo machalo nade, kose unu keto mana maino maru ni seche moko jotuo ema ok bi yudo services kaka oyangi pa chike moko kapok nokete tim to koro ma ibo kete tim e yo machalo nade. Mano penjo maber. Seche ma bill ni dhi golo teko e boards mekwa ma regulate training mekwa, gidhi hinyowa nikech e iye ka board onego bed ni losonwa gima waluongo ni scope of work, kaka onego bed ni watiyo to gi boundaries mekwa mag tich. Sani gigolo mano e boards go to gitero e migawo mar thieth ni Director General ema dhi losonwa. E seche ma Director General ok en jalab kaka an, odhi ng'e nade ni mae boundary na monego bed natiye? Ok odhi ng'eyo. Namba 2, wan kaka jolony mag tich mopogore opogore, nitie seche ma wabedo ga gi kikawo mekwa to wawacho ni ma e kwa dwaro ni girwa ni mondo olosi. Seche ma gigolo teko no kuom boards mekwa, ok wadhi yudo thuolo makamano, manyiso ni autonomy kata independence mar practice dhi bedo maonge. Wadhi bedo ka seche duto te wan warito migawo mar thieth mondo nyiswa kaka onego bed ni wadhi tiyo. To mano ok ber, nikech gima nyaka wang'e ni health, it keeps on changing, kawacho gi dho ngere. Gima nwa practice higa mar 2010 ok emo practice sani, oselokore. Tich mar regulators gi en bedo gi it oko, winjo ni to ang'a dhi mbele kata ang'a okel manyien monego bed ni waloko mondo wa adopt gi gine mag kaka piny dhi ringo. Seche ma wagolo mano power no wadhi waketo e migawo mar thieth, to wang'e maber kaka migawo mar thieth nigi gima waluongo gi dho ngere ni bureaucracy. Ok odhi konyowa. To mahie ni ei health ka ok waherore. Kaka anja labi yudo ka samoro kanya bedo na hero naso kanya gini tiyo koro nitiere gima luongo ni trust issues. Ma samoro kodhi oket gini ni ng'ato dhi ochung' ne kaya chane ng'ato achiel, to waneno ni jok madhi hinyore. Koro ginene ni apart from kelo ni ok odhi kelo ne jotuo gima wacho ka, wan bende kaka wajotich odhi hinyowa, ma maximizing expertise magwa ok dhi bedo. Manyiso ni wadhi bedo ko wan limited e gima onego bed ni watimo. To kaka wacho ni health en gima o change, olokore pile ka pile. Manyaki ginene to kwan kolokore to wakelo na jotuo kwa sedho mo ng'iyo ni mane maber.